Kawere kod mago nyakwa Ramogi wang'iyo motenore kod weche mag counties. Counties mathoth ma pacho ka tiyo gomenda ma korgi lach e chulo jotich osara kar chwalo chenro mag dongruok kaluwore gi ripot mogol kod jaga bajet mar sirikal Margaret Nyakang'o ka owacho ni kokalo e ripot mare mar nus hik omenda ma 2024 2025 ripodno oyango ni counties ne oketo tenge bilion 376.86 e weche mag tayo tijegi kod chulo osara e kinde ma bilion 211.53 kende ema noket tenge ne dongruok. Kaka jafwambo marwa Chris Owino lero, thoth counties ne odok piny e chenro maggi mag choko osuru. E ripot mare mar nus hik omwom mar 2024, Nyakang'o lero ni mana kaunti ma Kilifi kende ema ne oketo tenge atamalo 50 mar bajet mare e weche mag dongruok. Kaluwore gi ripot mar Nyakang'o, kaunti ma Siaya ema ne otelo kuom keto tenge omenda mathoth e weche mag dongruok gi atamalo 44 mar bajet margi kuom counties duto ma kaluo. Counties abich mane oketo tenge omenda mathoth e weche mag dongruok e bajet margi oting'o Kilifi mane oketo tenge atamalo 53.4, kaunti ma Kwale atamalo 49.0, kaunti ma Siaya atamalo 44.5, kaunti ma Turkana atamalo 43.9 kaachiel gi Trans Nzoia atamalo 42.3. E kaunti mamoko ma kaluo, kaunti ma Migori ne omako thuolo mar 16 e Kenya mangima kod atamalo 36.6. Kaunti ma Homa Bay ne obiro e thuolo mar 22 e Kenya mangima gi atamalo 35.4 e kinde ma kaunti ma Kisumu to ne oketo mana atamalo 32.9 e weche mag dongruok e bajet mare. Ripot mar Nyakang'o yango ni thoth counties tiyo gi omenda mathoth e tayo chenro magi kaachiel kod chulo osara kipimo kod weche mag dongruok. E kaunti ma Siaya, bilion 2.26 ne oket tenge e tayo tije kaunti kod chulo osara e kinde ma milion 967 ema ne oket tenge e weche mag dongruok. Kaunti ma Homa Bay ema ne oketo omenda matin mogik e weche mag dongruok e bajet mare ka ipimo kod counties duto ma kaluo. E kaunti ma Homa Bay, bilion 3.53 ne odhi ne chwalo tije mag kaunti kod chulo osara e kinde ma milion 717 kende ema ne odhi ne weche mag dongruok. E wi chenro mar choko osuru, thoth counties ne oyudo piny mar osuru mane gichano choko. Kaunti ma Kisumu ne geno choko osuru maromo bilion 3.8, kata kamano, kwan osuru mane gichoko en milion 670 kende. E kaunti ma Migori, tend Ochila Yako ne geno choko milion 690, kata kamano, ne gichoko mana milion 220 kende. E komachielo, kaunti ma Siaya noyudo medruok e choko mar osuru bang' choko milion 259.19 kipimo gi milion 202.18 mane gichoko e thuolo maket gi mano e higa mokalo. Ripot ma kamano bende oseyo counties ma Homa Bay, Isiolo, Mombasa, Nyeri kod Narok kuom tiyo gi omenda mathoth e chulo MCAs omenda ma mbalang' kata sitting allowance ataro mar omenda mane oket e bajet. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.